Tanzania Marekani non magazeti abacho programo dato bangano dietro buon e mano marchedo dawa e mago mantenbe sama yuchen mo jumne network mano mag jogo matigi mwando mo pogoro pogore ka wana wan kode kamono mi wane paro ka piny mangima dhialo duchen luongo ni no tobacco mano duchieng no maka wuon ne wacho en World No Tobacco Day mano duchieng ni mabino dhi bedo kae kawaluwe achiel kachiel kod weche mamoko mabino dhi bedo go kae koro moge jwang' ng'e jothumbe wa kawuono giwinjo kanyo Lucy Tibim ni kod post mortem ma piny Ingereza noketo mano gi paro kendo penjo thoth ahinya ni kare en ang'o timore ka achiel koromo kanyo sa 3 nyaka sa 5 ang' abedo kae kod jopuonjre mawuok e ka mantiere Buero ka kod mokene mantiere Mchiko Nairobi odiochieng' ni ma kawuono ang' akori bere ochopo sano ni some friends told me, how much do you want to pay? I said, I'm not ready to pay more than 10 million. 10 million will give you the plane. Go back to what is like talk about. The only thing that's happening is the 20,000. And yes. maok milion 200 kako sebedo Ruto mar 21 mano bagi mano singo ne ni adek mabiro Kenya ok bi bedo otin maino itima Kenya video keo ngilera Let's pray. Iber. Jatend Kenya William Ruto nowacho gi thuolono mar keto ler e wuoye mar ka juma mokalo limbe ma osebedo ka kelo liet ahinya to kod ringo ndege manodhi godo e wuodhno. Ruto osebedo ka seyo kuom chimene tine milioni 2 e wuodh kamano. Kata kamano odagi ni en wuon otiyo gi omenda ma okalo siling 10 ka omenda mamoko ne osiepege wuode kendo nochulo ne. Go Kenya Airways. So when some friends of mine had that I was going to travel Kenya Airways, and
a big reputation as a country. We have big friends. Some friends told me, how much do you pay? I said, I'm not ready to pay not 20 million. They said, give 10 million, we give you the pay. Ruto kuelekea Kenya kuweka kuro singo chopo jingo Uganda jo Kenya na maglo suturu magtije. One of the my trip in America is an investment by Microsoft, an American company, G42, out of Kenya, government of Kenya, on the first ever data center that will use energy. And it is an investment of $1 million. Jetan pinya ni godo e wang pinya toko pindre kongreso ma ula Ruto Singh o sekito kenge magyudo kuonde dak manien ne ji man ola oketho mietgi. We have also had to relocate already 27,000 from riparian reserves. We make sure that these people have alternative places to stay. We still have other 13,000 Wendo maduong nyasi no Tamrat Lane man en Prime Minister machon mar piny Ethiopia ojiwo jotelo mapacho ka mondo ochiw ranyisi mar telo makare kaka yor tieko midhiero machando ganda jo Kenya. If the government can be trusted by people, the dream nation can come through one step at a time. Hope built upon the foundation of trust becomes the pillar of social fabric that's miracle. Moko kuom jopiny no yor nyasi no So I don't know if during this strike, any my machielo tore unge kumwanya loringo wadhi kalure gi gima president motimo sani uchumi dhi bedo maber nengo mogo osekonwa geno ni gik moko biro dhi maber. Elamoni mar 21 mapacho ka jatenda piny Kenya William Ruto kwa achiel mar oganda ka bende okuda mapacho ka ma ibiro dew e mag mwandu mag Kenya kaluwo kanyo ni Kenya nyalo mana bedo mongirore kaka gwenge duto odongore marom kaka Jolibati lero. Ruto mabende nenore ka gima duoko mar chwalo omenda kaluwore gi kwan oganda kaka one man one vote bende ojiwo jotelo e loko ngima oganda. Ndalo manok bang' weche gidore kuwuok kuom jotelo ting'o jatend piny Nyagwa mondo pok mag omenda madhi e kor gwenge tim one man one vote one shilling. It matters revenue sharing. The president is a believer and a proponent of one man one vote. Jatend piny William Ruto e ote mar kinde
a member of parliament who is in government or in the opposition. We are all one nation. Our target is to make sure that every child in Kenya has an opportunity, because we want to enhance the number of people who have incomes. And that is why I speak to you leaders as the father figure of the nation, that we work together. We build bridges. We build synergy. We have a common destiny. Be no success of one county as against another. We must pull together and succeed together. George Bati, Ramogi TV. Jalur Jatend Rigathi Gachagua otiyo kod thuolo mano maralam ne piny Kenya mano e boyo liet mar siasa kod jatend piny William Ruto. Bang' wuodh Ruto e piny Amerka nigi mathoth. Governors, Kodogana Joseph, Rigathi Gachagua, otie kod rieko mag joka puoyo, kendo soyo siasa mamuol, kukuyo pi, kuom liet mag siasa mosenenore e kind kod jatend piny William Ruto. It put us back here and a lot of investors. Put their hand and go. Rigathi Gachagua, oyero weche mamolo thuolo buge, kendo nyong'o go jatend piny kod mbaka e wi wuodhe mare mar piny Amerka. Rigathi okone Ruto ni jo-Kenya nyocha ni matek e wi dwach wakeni mage mar mako lwedo kawendo kendo chamo kodgi nyadhi e lela. Gino ma Rigathi koni tim jorochere ma Amerka. This does that. As we will from your car to the whole room to here, you are walking fast with me chatting. As Mama Rachel was trying to catch up with you as we came to this room. So the matter is sorted. That was an American thing. Magi oneno magi siasa. I will go and answer. Magiti mweka jalur jatend piny Rigathi Gachagua, nyocho much Mombasa, kod jotelo moko nini machiegni kod jatend piny William Ruto. Weche mane okomoro ja od bura ma Kaptaret Oscar Sudi to kod jotelo mamoko. Ka esechego, jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala bende ne temo olo boka kuom jogo makelo liete chama mar UDA. There are few people who are proximity to the president. Wamefura, wamekuwa na kiburi mingi.
wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima. Sisi hatuwezi panga viongozi ya bonde la ufa, lazima tuheshimu nyinyi. Ati huyu Oscar Sudi asisunguke, akae kwa constituency yake. Na sasa hiyo unaongea huko kwa constituency ya mwingine. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala okwedo luoro mar ywaruok madhi nyime e duond bura mar tim mar wach Malala chieng' tich adek osedok kata nosewuok oko mano ka kumo jotelo moko ewi ywaruok mamedo mana tedore duond bura mar UDA. Sani koro ong'wonyo iwe kendo timo mana kelo kwe e duond bura no mar UDA. Ningependa kuhakikishia UDA iko sawa kabisa. Yeye anakonsentrate masuala ya siasa. Yeye na naibu wake wanafanya kazi yake ambayo alikuwa ameambia Wakenya kwamba atatimiza. So hawezi manifesto and the plan as promised during campaigns. Lakini upande huu wa chama pia wanachama wetu wanapata motisha kwa kuona chama yao inagrow na kila mtu anataka kukua pale kwenye chama. Ndio unaona kidogo kuna mvutano, lakini ni swala ambalo sisi kama viongozi tumesema we are going to contain the fight. Lakini moto isiwe mingi sana mpaka yetu. Serikali itwalo paromenda mageto medo usuru kotenegi kod Kalonzo Musyoka. Jotelo go bende dwaro ni ketie tim mapiyo paro mar report NADCO. Is after that tax, instead of helping my border, your proxies or people to go flashing out their wealth from people's taxes. The cries of Kenyans and does what is right. It should lessen the burden of taxation on poor Kenyans, as it is said in the book of Isaiah, to undo the heavy burden and let the oppressed go free. We keep on year in, year out, Your Excellency, developing budgets which we cannot possibly finance. This is the root cause of this overtaxation. Diana. Yes, the moment you have got an unrealistic budget with gaping holes, with serious budget deficits, you must look for money. Malonza ni kuonde jota mayudore maimayu kuonde jota re madore alwa bende ibiro lor romia cheta uchiet kwa chiet kana jote tok ya moro mano ma ol kijambe mano kelo lal ma mo ji prat josudur ni ler karjot mare sentama yudore maimayu na echa county Nakuru ena chi maimayu maganda makoth man pio ulo do bedo kaudake jeten migo motopena Malonza manelino pio ulo no daro igwenge machuo mbati bachel mia biche wacho ni serikali dopo singo mamio gilo mosekolonye the 179 activities that are within the country that a long-term resettlement plan to build them their homes. Manazo usito mapano yuero udigi maimayu, odi yende ipuro eki
gisani gario poyan kama nitire to ula yuero gi kata kamano osingo ne familia mag jogi poko yudi ni jolweny mag NYS podi biro chenro mar manyo ringre kaka yudi du. I know the Red Cross have been doing a very good job in terms of logical support because really this is a need we need to address as fast as we can so that these children can settle back to school. Kwa sababu tunaona watu wengi wako na maswali sana. Tukitoka mahala hapa tutaenda wapi? Miezi 3 watapewa mahali watafanya namna gani? Na ndio hiyo maswali imekuwa sana. Join her to make sure these people are settled. Sio kuhamishwa tu. The promise of the government and the commitment that the president has given that they are settled people. Unaona askofu amekuja hapa ana hitaji la vitabu na akanunua hiyo vitabu vyote. Hiyo ni kuonyesha ishara ya kwamba sisi ni familia moja. Pia ulamane okel kod koth mapeke pachoka no miyo ji mohe omide tongimagi ka uganda mohe wedo fmia counties predatorio mapachoka pia ulano yuero udigi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Kama chielo nyakoro mogi jwang jagoro maduong' mano mar riwruok mag jopuonj mar NAT Collins Oyuu koro dwaro ni jopuonj junior secondary mondo masani ni ng'anyo mondo mi odogi e tich mano ka girito mondo ondikgi e tich dwe mar 7. Oyuu mane loso manyien machakore dwe mar 7. Oyuu kata Obito baru mag siema cha uchwali niko maana on permanent attention programs by 2024, which we really appreciate. But the other elephant in the house now is the other 20,000 who will remain in class but as interns. We advise the service commission to withdraw the show cause letters to allow this teacher back to school. And in those two of them, as we push for the withdrawal of show cause letters, go back to work. The matter is like sorted out. The only thing that is remaining is the 20,000. Haya, Turkana County, Mobile Board, County no County Public Service Board, Mause miori ruoge ma ochung ne YouTube thieth kino mago manyo margi mondo omegi lemo kokalo romo margi kod attend ruoge ma YouTube thieth county mane ochwe kom gi jagoro mar county Obed Muogi gi jagoro mochung tiko jotich Isaiah Okoto YouTube thieth maromo 360 ne omed lemo. Nikech wawuoyo kanyakla kano wang'eyo ni jo union mag health gi government mawapieka dui wa ero nyime ngas mopogore opogore mar miyo adek radio chiko wan request mar miyo mas process kendo ka wamedo wabiro timo man kech budget marwa mar higa 2020 pesa hata pesa makiro
dak e gweng' ma Barchando kar chuma Lubura ma Bondo koro dak gi luoro kaluwore gi nok mar arita kwe ma giwacho ni biro kaluwore gi achuje mosebiro kanyo ka monjo jopiko e gweng' gino ma koro osekelo hinyruok ne ng'at achiel. Giwacho ni kata obed ni gisewacho kata gisechiwo report ne apisas makanyo, onge achuth moro amora ma osemaki miteno gi wechego, kendo gimedo kwano lal ma giseyudo e kinde ma achudhgo medo mana monjogi kendo kwalo moko kuomgi. Sadek Otieno ne wayudo report nyiso ni oyudo simu ne Kaswere jomaricho tong'o kabiro dala. Notong'e koa e Ajio kamotiye ouso simu e pesa kwa tiji. To mae gimoro amora onge simu, pesa manal cash 150 to gi jodarawa ne wa machika police ndika police machiegni lwado tindi okupore kama wantie poka dari mora mora mbe jok matimo biashara joga ma main target mar jokuoge. Koro wanatemo kwayo sirikal mondo gijiwe arita kwe e area ng'ato kuseti matek kata kod kala asana winjo tunda mana to samaki mara weche manyien. Okinyi ma kawuono mabiro nonro ma gazeta dhi bedo kae kod Julius Otieno, jafwambo mano mandiko ne gazet ma The Star. Wada bedo kae ka waneno gazet. Okinyi ma kawuono bere ne kor ng'iyo ni chal mar wach to gin mage weche e gazet sani. Tero kanya kar kanya msalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki
nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this daily opposition kanyoke fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka Ticha Beach Sangwen Otieno. Nyakura mo jo machiegni waseduogo kar kae nonro mag gazet sani yamo ka bedo katai nyinga Cleophas Oluoch kisumo kanya kwara mo kiyo nyaka sango yudleno ni achiel kachiel kokalo e mbui duto te mag Ramogi TV, Facebook wan Ramogi TV, mbui mar X wan kacha Ramogi TV KE, ka yudo e mbui mar YouTube yudo kacha Ramogi TV Kenya. En achiel kende piny mangima yudo kacha kendo bedo kod ng'eyo ni kanyo to weche manyien biro ni yo machal nade. Mana yamo sani e nonro mar gazet ma kawuono wacho nade. To ma wakati mkenda atime kaya kod jafwambo wadwa mantie kaya Julius Otieno mondo miyo ane chal mar wachen bende kama oyude weche gi. Moko bende gin sigana mano luwo. Moko bende ludi ching manyoro ang uponwa gima ntiere kara kage mano mako wang'e. Julius yawre mpongo kendo machiegi. Yawra nya Cleophas. Chio nade. Achie maber mitayo. Achie makare. Abe achie maber. Achopo mondo wananya gima nie boke ma kawuono. Wang'isa na gima piny wacho. Kamano. Jokoma gite mokwongo gazet ma Daily Nation kanyo modaneno kako chal kama modaneno wachap go Uruchi manyoro ne alam ne piny Kenya jatend piny Kenya kao thuolono mar dok kod ndege manotiyo godo mano ka wuok kod piny kod ne miyo jatend piny Kenya ka mana milion wacho ne osiepege ni inda gore milion radio kutigo kelo milion osiepegi ni kanye osiepegi nyami ofa machalo kama milion 10 ema kod wuodhe mano moyango kanyo wacho ni weyo wechegi mag sebedo kage wacho kotere kod wuodhe wacho ni chako ne jine ndege manodhi go Amerika sewuoyo Kenya sewuoyo mang'eny sana yore mag mbui ka ji wacho ni chal ka gima ker ne otiyo gi pesa mahingo ama mokalo ka ndege moa piny maoko materi Amerika kan mondo tikata guma Kenya kama iluongo ni Kenya Airways lakini kata kamano nyoro nyowuok oko kowacho ni en notiyo mana gi pesa moko kale milion 10 wacho ni ng'eny pesa manotigo e ndege no nochulne gi gosiepene moa oko to nyoro State House ne wacho ni pesa nochul gi government mar United Arab Emirates ema nogolo pesa ng'eny pesa mar ndege man oting'o ker gi jogo kadhi go piny mar lakini kanti gen interest mane Kenya ang momiyo ker nyaka timana go siepe mondo mi pesa mar kawo ndege kodhi go Amerika ango mana temo ker dhig ndege mar Kenya Airways kop ma airline ma Kenya makata kapono odhi go Amerika bo land Amerika to nyalo market to nyalo miyo ndege no chiro mang'eny sana maoko wan kaka jo fambo kayo sebedo ka wang'io kaka press mag matalka mane press mag pero mok tin no lakini ke no makare bang jo Kenya dierno pesa makama emanuatigo kop kiwacho milion 10 jo Kenya mang'eny okoyie milion 10 kende manotigo sana be okagiyieno osiepe ker emanochulo pesa mane ohaya go ndege kadhigo e piny mar Amerika na koro jongo Kenya sigana peke ite mara ngwen kod mara bicha ngiyuda thuolo mar ang'eyo makare osiepe ang'o mane gidwaro ahinya e wuodhni piny Kenya ka odhi e pinyno mar Amerika ka ng'eyo ni tiere weche mag butita mano ite mar adek to ntiere ite mokwongo kae ka nyalo mana nene kanyo ni mana jalwedo mano kote
sigande mabeno de kanyo ka oganda mpur tone ne kenti machini kata gino moduko olero enti kanyo mondo mi osumpa na jatend piny Kenya ko weche gi matimore creative industry kata comedians wan gi mathoth mantiere kar mar mondo mi gibera ne yuto margi kokalo kaka aparo ni ji mang'eny nobok sana koneno Butita kae mane machiegni sana gi ker chieng' mano sana odhi e studio miluongo ni studio mar ne en machiegni kabisa gi ker ba jo to king'iyo kuom comedians sama jok ma e mbui gite neno ng'at moro moko opogore gi Butita. Onge ng'ama neno surane manyalo wacho ni ma en comedian moa e Kenya mak mana Butita ema neno machiegni gi ker. Matino ni ne wacho kaka ne temo neno kaka en machiegni kabisa gi jatelo ma Kenya. Ka eno gi wacho ne en Spanaboy. O advice ker e yore mag creative industry kaka wacho ni okang'eyo jatich mar sirkal koso tiya yo maoko kopka ker nyalo kawo bi yidh ndege mar sirkal ama gima sirkal ochulo ba sirkal chung'ni accommodation nyaka padie midhi okucha to okin jatich sirkal jo Kenya be nyalo chako penjo ama okete no oseyiero Butita kaka jatelo mar gima kama mondo ng'en ng'ani sani tiyo ne sirkal molo dhi kaka kuonde kamano to kotiyo ne sirkal koro ji wacho ng'ani tiyo gi pesa mar sirkal to kotiyo e sirkal koro ogwelele moro matin kucha ng'en mano jatich mar sirkal koro odhi kanyo in capacity ne kaka ja sirkal ng'ama tiyo e sirkal ma Kenya mar ariyo mantiere batha koni Kenya por medana mantiere kar wacho ni magi jopiny mano ma en nyadendi kendo kanyo manaita jenya kitanda mana pogo chopo kata sultani kundo kar kanyo kama osebedo kanyo ka omanyo tich nyaka ma jahigni 33 ni mana dwe mara taparo ni naito Arab Emirates Qatar lakini chopo kono tukido kako nti jok machando stars mokin imi okmika no mangema yue choyo le tipo tuko ko no onge wat koro ka ngat mo teri kono ma ok nyal rango ngima ni to nyaka bed chandruok koro kai madwaro kata nyal duoko jo Kenya lakini giwu ma jo Kenya ma jo cases mang'eny kan mokwongo cases mang'eny moko se to moko tok ber kata wuotho paro na kabisa Kenya bio koto timre kamin win maraka ma go gio itu kali okema beta nyalo okati bete yo ma nya kidima rekal ema nyalo mano
podi ka e weche kanyo picha mantie kanyo jalup na mino kata bad blood remo mok ni kare remo maraj wacho ni moro ma nokelo liet bang Cleophas Malala man mari golo ni chiti de ka jomnyo don de kama be jo nyalo wuok ka war demokrasia koro wuok ko mara ting wacho kaka giwacho no moro moro kan tie jok makal redho lakini kata kamano koro nyo wacho ni jo Kenya no ber kada gi kwe tapa ane tineno maber gi kwe kata ka odwa duong' ekawa maendeleo ni mano ite mara uchele na koromo juan kanyang marang sigana machelo mantie ka moten record weche gi maga usuru mabende jolony koro kono jote mano od bura mapacho kae mano ite mara boro wacho ni proposed vehicle tax is against the law and ataro mar chik mano accountants mabende uko ero jo bura mag finance reform kasani wa chune weche gi aparo ni kata king'iyo higa mokalo bende nitie yore mag housing bill ama housing levy mane serikal temo wacho ni jokenya chul omenda mar gero ute under affordable housing. Mano aparo gima chalre gima kendo sani timre higa ma wantie gi finance bill masani ni mbele od bura. King'iyo gima jogi wacho nen serikal oketo atamalo 2.5 value ama nengo mar mtoka ma ng'ato ngo idhi chulo tax ma hawa atamalo 2.5 value ama nengo mar mtoka ma en go. Ka kete ng'ama chulo pesa mafanya kabisa na 5,000 ng'ama chulo pesa malo kabisa en 1,100. Mano kidhi ng'ado insurance mar mtoka ma en go. Lakini king'iyo gima experts ma gin lawyers gin nyaka accountants gitemo wacho ni king'iyo katiba sana king'iyo giwacho ni article 40 giwacho ni constitution for instance says that a state shall not deprive a person of property. Giwacho ni ka in ja Kenya ama idak e Kenya serikal ng'ani dak e Kenya to onge ng'ama nyalo tami bet gi mwandu. Mtoka ka ng'ato ngo en mwandu. Koro kidwa tax mwandu ma ng'ato property chal ka gima itemo deprive ama itemo miyo kik obed kod mwandu machal kamano. Aparo mane kaka lawyers ama jok man gi lony e yore mag finance go yore mag sheria temo wacho. Kop kichulo kaponi igolo mtoka koa oko igole kata Japan kikele nitie tax mimiyo KRA nitie tax mimiyo Kenya Ports Authority nitie taxes mang'eny diere kanyo. Kisenyiewo mtoki no kendo idhi kawo insurance mantie tax wiyo kanyo tax no kendo kidhi keto fuel be nitie taxes mang'eny wiyo kanyo. Koro kendo komed gi atamalo 2.5 matine ni jok man mtoki kata mtokni megi wegi winjo matek sana ka gin okal mara kapono od buro okalo chik makama. Lakini ang'eyo ni nyaka jidhi e court. Koro whether court dhi kalo ngini oluwo pen chik ama ok en map okoluwo pen chik mano wen court. Lakini ang'eyo ng'ato kaka okiyo omtata sani ni e court ang'eyo jii moko nyalo luwo court mondo gine ka gini ochungu. Aya, nakoromo gi jwang' weche thoth ahinya okinyi ma kawuono ka warange iwacho ni piny ka iwacho ni chenro pod ntiere ka waluwo gi achiel kachiel ntiere sigana mamoro pod ntiere piny kanyo mano piny ka e ite mar aboro ni podi iwacho ni Kenya lags
peers in annual budget transparency. Kenya pod nitiere chien ahinya e chenrogi mopogore opogore ma bende wasebedo kae ka wamedo mana luwo ni Kenya kura mo gijwang' ni gin to gitimore yo machal nade mano kaluwore kod survey mantiere ka. Iwinjo kanyo gima ntiere ma bende oserango. Iwinjo ni Ethics and Anti-Corruption Commission EACC odiochieng' manyoro bende ne orango ni ochiwo siem e weche mag budgeted corruption ni timo gi e yo machal nade mano ka pod irango gi e thuolo mopogore opogore kama gitie. Iwacho ni nitie yore mag budget kaka mag county budget, national budget kasa ni madhi mbele e od bura. Nitie pen chik wacho ni ka serikal temo loso budget nyaka many pach jopiny, nyaka teren jopiny mondo jopiny owache pachgi to budget ma waloso mahiga mabiro ni be obero en budget manyalo konyo kaka finance bill onyalo konyo koso en gima dhi hinyowa. Koro wacho ni Kenya ok otim maber ahinya yore mag keto ayanga yore mag budget ma mondo jo Kenya ama jopiny owache gima gin go ama gima pachgi neno e yore mag budget. To magi matimre nyaka counties counties mang'eny kata ben gitimo public participation ama manyo pach jopiny itime atima ne ko chike mawacho, lakini ka gisetieko timo gino to gima jopiny wacho neno ka koro gikalo budget mawegi to gima jopiny wacho cha giwere go ok agilo gima jopiny wacho. Kanyo mosebedo ka nitie gi yore moko ma jokenya ok mor ka giluongo public participation idhi iwacho pachi alafu ka gigolo budget to budget ni onge kata ng'ama odichgo. Pachi no ng'ama odichgo onge. Koro en gima ok ber. Aparo dwa ka county national government dwa ka gima jopiny wacho giketo mondo obed part mar budget ama finance bill kaka ma Haya, koro mwijua mwana kwa uke ite no maraboro weche maga uchumi kod mago bende mag budget kama warango ki kachiel wadaranga neka ite marapar udu chieng' no chopo mano mara gombaka kata mara goyo ombulu ne jotelo gi mobiro mopogore opogore tenya duond bura mara UDA to yuarruok ntiere kar kae Julius wano jod bura ma bende osewuok oko kendo malaro lemo mopogore opogore duond bura ni mano mara UDA. Kaunti ma Nairobi ka waneno kanyo John Kiarie kaachiel koda ka James Gakuya giduto giwuok e duond buche mag kuonde chung' od bura mopogore opogore. Embakasi North kaachiel koda ka Dagoretti North ka aneno kamachielo kanyo nitiere Peter Lochakapon kod Joanna Ngeno. Wacho ni en ng'wech mamiyo jotelo madongo e duond bura mar UDA bagoro be nyaka otieno. Iyo kanyo Gakuya wacho kanyo obagoro moko delegates magi e county ma Nairobi ka mano mane giromo nyaka otieno mano dir otieno ka gichana chenro mopogore opogore kaka ginyalo kawo loch. Aparo ni UDA osebedo ne gichako yiero margi aparo no dwe achiel mokalo ne gitime county mopogore opogore ne gitime dichiel e counties te ne gitime counties kaka mokwongo aparo ne gitime Homa Bay ne gitime Nairobi ka gi counties moko kaka West Pokot, Narok gi moko matin mbele kanyo, lakini makone ne gitimo mag ward level gin moko mag yiero mapiny mag standard level mag ward, lakini koro kawuono gidhi timo yiero e constituency. To king'iyo constituency sana jok madhi gore level ama jok madhi gore yiero mag constituency gin wajumbe mag UDA. Koro king'iyo ka Nairobi nitie moko ka John Kiarie, nitie James Gakuya gi MPs mamoko mabed dwa manyo atemo manyo kom mar chairman mar party e constituency gi. Ting'eyo ka lure gi chik mar ama rules manochiw gi election board mar UDA nitie wajumbe moko mabed temo bedo ama temo manyo kom mar chairman mar county ama telo moko madongo moloyo kombe mar chairman mar constituency. To giwacho ni kaponi dwa bedo chairman mar county to nyaka yieri chairman mar constituency ekidhi mambele kamano. Ema miyo neno ka wajumbe mang'eny kaka Gakuya osebedo kwacho no dwa bedo jakom mar UDA mar Nairobi county, lakini UDA to wacho ni nyaka ibed jakom nyaka yieri jakom mar constituency ni eka koro idhi yier kom mamalo mar county. Aparo mano mamiyo wabunge mang'eny kaka Gakuya odhi ni koro gidwa chako mondo gibed chairman mar UDA e county constituency mondo migi teko ama migi nafas mar yiero moro ama mondo gidhi gi compete ama gidhi election mar county chairman.
Koro mo gijwa giero go kangi obagi kanye counties mopogore opogore West Pokot, Mabei, Nairobi gin mamoko mane tielo mokwongo. Ite mar 13 kanyo nitiere weche mag mogoka. Abiro odane waranga ne kar kae. Iwacho ni nyaka sani ok en twak moro manyien mabiro e kaunti ma Mombasa. Higa mar 2019 ne nitiere komiti manoketi mondo mi onone kendo recommendation margi kata dwaro mane gichwalo en ni mondo mi okume chuth kabisa. To sani waneno ka twak makama bende oduogo kendo josiasa orakore kode kendo sani gineno gi achiel kachiel. Mano ka gintiere wiye kanyo. Aparo ni nyocha winjo kaka wacho ni Muguka gi Mira gin gik mane gin gik mane gik moyang gi chik ni ok gin drugs, ok gin yadhe moko ma ji tiyogo kaka njaga makamano. Lakini jotelo moa yore ma Mombasa, yore ma Coast, nyaka jo North Eastern giwacho ni Muguka ok ber ahinya ngima mar dhano, sana youth ama vijana matiyo gi Muguka. Aparo ni nyocha wacho ni migawo mar agriculture mondo okelane jogo kamachielo, okel jotelo mayo Embu kama osebedo ka gipingo wach mar ban mar Mira, okel jotelo ma Coast gu kuonde moko kama pingo yore mag Mira mondo gina kaka ginyalo ng'iyo yo. Aparo ka nitie gima ok ber ngima dhano to jotelo ma ok area go wacho ni gini ok ber ngima dhano. Aparo kanye madwa ka serikal ong'iyo yo maber. Kata ka gitimo test kata gitimo gimoro amora mondo gini ber ngima dhano koso ok ber, kop onge haja mar mondo waket pesa mbele molo ngima dhano. Kapon gini ok ber ngima dhano to mondo chunge mondo ng'i kaka gima nyalo timre mondo okony jok ma sana ngima gi kethre kok yore mag Muguka. Koro mo gijwa mano sigana mantiere kar kanyo ng'eyo thuolo mar neno aneni en gimane mantiere ite mar 18 mano machinglo mantie ka katun mantiere ka. That's what friends are for. Osiepe gini kanyo pinjo maduong' mantiere kar ka jatend piny Kenya kobedo kumoro mane kanyo odadhi gi national carrier koso dhi gi private charter. Mano kama intie ka osiepe chal nade mano kama gintiere ka osiepe koro wacho ni mani malo to wanya mima gi nengo manus mar ego mana kwan jo idhi mana nyime. Inena ng'we katun. Aparo ni maluongo ni Victor Ndula ema keto katun ni. Aparo ni ineno ka katuni temo wacho ni kero chung kanyo bona neno to wati gi national carrier man Kenya Airways kose wadhi private charter mimi wago osiepe. To neno ka gima clock mango ama wing scale mango kato wacho ni wadhi mana ka private charter mimi wago osiepe. Main katun matemo mok ama gimatemo gongero yo kaka nyokero ka ndege moa oke modhi go America molo mondo dhi ndege ma Kenya ka miluongo ni Kenya Airways. Mane paro nyakoro mo gijwa wije kanyo ibe manya no osiepe minyalo rango kar kae ka piny kanyo ngiranga ne gimomiyo iwacho ni gin tough choices machal nade mano kotenore kod limbe ma jatend piny Kenya mano e pinyno mar Amerika. Nitie gik moko mapontiere ka yena mondo dhoran county news mapontiere kar ka wadhi e ite mar 23. Iwacho ni kae nitiere chenro mamoko ma wayud thuolo mar neno gi e ite mar 23 kae mantiere weche mag nyithi sikul. Iyo matimore county ma Nakuru, nitie matimore county ma Elgeyo Marakwet, nitie matimore Kisumu, nitie machielo bende matimore Nairobi. Tainya ng'waranga ne nitiere kae kama iwacho ni Broke County, mano counties mopogore opogore. Gin counties ma onge kod omenda Julius, ma bende koro manyo omenda ka wuok kuom Commission on Revenue Allocation. Gin omenda ma ok tin ne bilion 6. Ma en kinde ma counties mamoko bende osebedo ka ywak ahinya ni omenda gi gin kure. To gik mathoth nya mochung' mano moting'o nyaka orak mamoko ma ichwalo kuonde mopogore opogore. Wacho ma gin counties 6 ma bende koro manyo weche gi mag equitable share monego bed ni giyudo kawuok e counties mopogore mawuok e Commission on Revenue Allocation ma nyaka sani pok ochwalnegi. Maparo ni counties gi gin counties man gi challenges sana king'iyo sana nitie moko matin king'iyo gi size gitin lakini gin gi ji mang'eny. Moko nitie osebedo gi shida kaka gionge gi infrastructure, gionge gi school, gionge gi pi, gionge gik moko mang'eny kamano. Koro gidwa mondo ketgi special category mondo migi pesa moro manyalo miyo mondo gibi malo. Lakini king'iyo kapar ka gin nyalo timre mondo migi pesa mopogore gi ji moko. Nitie gima iluongo ni equalization fund
masani pod dhi mbele imiyo counties aparo sani counties 34 ema nie chenro mar equalization fund imiyo gi pesa mondo gitem yudo ama gitem timo dongruok mondo giromre gi counties moko lakini king'iyo kama jogi dwa mondo migi pesa ma atamalo pesa moro maromo 6 billion sani ok yot kop king'iyo jogi poti gi formula machon cha pod ka gitiyo gi formula manyien ben ne ko gichako higa manyien eka gichako CRA gi Senate chako yore mag loso formula manyien mar sharing of revenue lakini ka higa manyien to pod gitiyo gi formula ma ne gitigo higani moko apar kanyalo migi pesa mang'eny moloyo gi magidwa pesa mang'eny moloyo mosemigi formula no kora paro nyaka formula manyien bi kapo ne Senate ama CRA ama Commission on Revenue Allocation oyie kodgi na pesa modwaro ni ber then mano ber kokete formula ko formula ntie magitigo manyaka kar gi CRA nyaka kal gi Senate ka onge formula no to pesa magitemo kwayo ni pod ok nyal neno nyaka kete formula no to formula no nyaka tere public participation nyaka kete Senate nyaka tere jopiny mondo jopiny wach pachgi ko kanyama emosebedo kantie goch mang'eny ko jok moko machon tie formula ni favor ama temo konyo counties moko ama regions moko to wan to we wachien aparo ni kochakre higa manyien ema Senate gi CRA chako loso formula manyien makoro aparo ni counties gi nyalo yudo pesa ma ber kapo ni giyiere ama kapo ni CRA gi Senate oyie gipach gi magitemo wacho ne koro magijwa ng'eto no bende piny kanyo kapod nitie sigana matimore county ma Kisumu iwacho ni nitie ji ariyo ma bende koro osewach ni nyaka koro magi wacho ni gin achije ma itudo kanyo kod nek mar miyo moro ma jaiga 22 mane oneg kanyo kata mano wito ngimane chieng' wuok tich mano ka koro imiyo gi thuolo mano mar rango ni ginto gin gik mage mano kama warango gi piny kanyo wacho ni mano sigana machielo e ite mar 22 Julius wasewinjo sigana gi mawuok mathoth ahinya kaunti ma Kisumu kendo koro obila mayudore kata Kondele mano ka yango DCI Directorate of Criminal Investigation mano mantiere Kondele Police Station koro oyango kanyo ni tho mano mar Vince Juma koro nyaka none yo makare kendo jogi koro nyaka maki ma en mane owach ni ne olwar mano ka wuok e orofa mar 2 e ot mantie kacha Lulu Estate iwacho sani koro nyaka beni koro idhi rangi ni ochomo kama chalade achije ntiere kar kae Cecil Wilson Omondi kachol kodaka Ashley Jemaima Atieno ma bende nyaka sani bene koro iluwogi apalo magin weche mag doho gi weche mag investigation ma Director of Criminal Investigations noyudo teko kwa court ka giwacho ni jok mane ji ariyo gi mondo ketga maber gi detain ama gikan gi e cell ka investigation dhi mbele chal ka gima gin mane gi dhiro mamani ba olalo ngimane yo Kisumu koni koro magijwa maweche matimore counties ka irango kanyo jopuonjre maromo 70,000 e iteno mano mar 23 podi e sikunde mopogore opogore no bende koro chako weche mag somo mano 70,000 ECD lanas iwacho ni ma en chenro mabedo kata katimore county mano Nakuru kendo Julius wang'eni nitie jok moko mosebedo kata ka penjre ni gintro gichom kanye ka diponi budget chado kadhi nikech nitie paro ni dhi ng'ade weche mag chiemo e sikul ok dhi bedo ano ka county Nakuru dhi nyime kon ya paro no ECD gin above county governments to ineno ka county ma Nakuru ochako chenro miluongo ni lishe na mama matiende ne county dhi miyo nyithindo mane ECD chiemo gidhi migi lunch ka gin e school aparo no magi gimanyalo miyo nyithindo mang'eny chak dhi e school chon ma ok rach to county wacho no oseketo budget maromo $115 mondo temane konyo nyithindo sana ma e background ama e miere ma ok ni maber ahinya aparo ni machenro maber magi kore ma counties tiyo gi pesa maber ma jopiny bora no onge mibadhi moro amora nyithindo dhi e school to chiemo yo maber king'iyo program machal kama e counties mano ka gintie kanyo koro magijwang' e ite makanyo bende anyuola maromo 800 oyudo chiemb kony magi anyuola mane oyudo okale midhiero mopogore opogore kotenre kod weche gi mag oula mano modak alwora mar Mukuru Kayaba kod Mukuru kwa Ruben mano kama gintiere kar kanye county
ma Nairobi. Chieng' mano wuok kanyo kuwuok e riwruogno kata e kanisa no mano mar Salvation Army, kendo wacho ni en fungruok ma bende ne giyudo kapod girito. Ing'e ni nitie siling 10,000 mano wacho ni familia duto moseyudogi ma sirkal bende chwalo. Aparo onego migi mondo gikonyre pop king'iyo Mathare koro kocho Geria moko go osemuk kute kabisa. Ang'eyo ji winjo matek kapo ni sana kionge pesa minyalo manyo got kamo. Ang'eyo ji winjo matek, jok man gi nyithindo, jok man jotuo yor, jok ma onge kata tich kama ginyalo dhiye, giwinjo matek sana kaka sani ma koth chwe, seche moko koth chwe, seche moko ok ochwe, lakini ka omukni odi kama ne tidake gi kich, seche moko muki odi otieno, then kuonde kabila ng'eny be nitie jok ma girito mana mondo muki mondo gikaw giki mag ot gidhigo gilalgo. Koro ok oyot ahinya kuom jok ma ni Mathare gi areas moko ka koro kocho kono. Gima timore e counties pod nyakoro mo Jwang, ang' wadhi ane e ite mar 24 kanyo wadhi nyime kodgi. Governors koro ikono mondo mi owere gi chenro mag chudo e yo manyachon kata manual payrolls. Kaya mosewach ni omenda osebed kata ka lale kata ka ikwalo omenda mathoth ahinya e counties. Mano ka irango Council of Governors, CEO margi mano Mary Mwiti mabende ne onyiso lendo machalo kama. Iwinjo ni sano nego beni gidhi kata giluongo ni Integrated Personnel and Payroll Database, mano kama nego beni girango kendo gidonje ka giwuok e macham luongo ni manual payroll. Counties kata governors ma derom 30 pod tiyo gi lony manyachon. Ayole kitemo ng'iyo reports mag Auditor General mag higa marumo June 2023 higa mokalo, chal ka gima counties gi te pod tiyo gi manual system yo moro in one way or the other. Nkop king'iyo giwacho ni ne wa hire jomoko e contract matin mar dweche adek, koro jogo ne ok wanyal keto e integrated system. Jomoko wacho ni jogi osebet kuom ndalo mang'eny koro tabaro kae mantie mibadhi, kae ma nyalo bet nitie pesa ma taxpayer, pesa ma sirkal malale iye ka. Kop kimiyo ng'ato pesa yo moro ma manual, seche moko nitie jok moko michulo chula mapango lain timiyo gi pesa ni iseyueyo ka ama isebeto ka koro kawo pesa nidhi. Seche moko onge kata list manyiso ni ng'ano nochula, ma onge evidence manyiso ni pesa mar county nomi ng'ane ama nochul ng'ane. Kanyo paro nitie pesa mang'eny mag sirkal malale. Ma kapo ne counties nyalo yie gi system nokel gi treasury, to kapo ni county te nyalo luwe, aparo ni nyalo umo ama nyalo tieko yore moko mag ghost workers ama chulo jotich maonge mok ti ama ma iwacha wacha nitie lakini gionge e sirkal ama e counties. Mano ka gir kanyo koro mo Jwang ite mar 24 kanyo bathe ka nitie matimore county ma Homa Bay. Nitie jal moro mana ogoyo yangore kata liekore ni ne ogoyo ma omayo apisa kata jatich mano mar UDA. Iwacho ni UDA clerk yiero mane timore county ma Homa Bay, kendo koro iwacho ni gige nolal, mano gadget mare mane tiyo godo e weche mag yiero. Jal modonjo ne do iluongi ka ni Roberto Ongaro. Odagi penjo mani penje go e do, kendo koro ibo mul wachno kendo tarik 19 dwe manyien, mano machako odiochieng' makiny. Mano wach mantiere kar ka. Iwacho ni ng'ama donjo kanyo donjo ne kar ka iluongo ni Godwin Okelo, ma bende iwacho ni weche mag UDA gi pod ne kelo liet e county ma Homa Bay. Homa Bay aparo ni achiel kuom counties ma pod yiero mar constituency dhi mbele kawuono. Koro nitie jok mane party ywak ne nitie Ngaja Sikiwa nolal, nitie moko nomagi, nitie moko ne odhi gi pi ndalo floods ka. Koro aparo ni Homa Bay ne gitimo nonro bagiro nitie achiel kuom clerks magi manogobo ma gadget manotere doho. Koro doho wacho ni gidhi winjo kes no dwe manyien tarik 19. Waritane. Aya, mano ka nitie kanyo koro mo Jwang picha mineno maduong' mantie ka magi gin jo ohala mago magi Gikomba. Mano ka Gikomba Open Air Market Traders Association Chairman John Kimani bende loso kod jofwambo kanyo ka gintiere oko mag doho ma Milimani Law Courts mayudore e Nairobi odiochieng' manyoro, kendo kata gichwalo paro mano e doho madani mondo mi ochung' county ma Nairobi kuom daro gi alwora kacha. Mano kama gintiere. Julius Sigana time chieng' tich abich mokalo, mano ka ni daro gi, kendo gima yangore ni nitie jo ohala moko mogedo mane genga aora. Koro penjo maduong' mantie ka, ang'o mi ok gidwa dar kata ang'o mok diri ka. Koro gidonjo ne county kendo wacho ni ng'ama gisu kata magitere doho en county ma Nairobi kind sirkal, jotelo mamoko e sirkal mano madhiro weche gi mag daro gi.
aparo ni yore mag chiro ma yore mag market be gin gik mag counties maka nitie jok midaro to nyaka county bed achiel kuomgi lakini king'iyo kata ken nidwa biashara ama uso giki mondo ing'i kaka idak kiketo kitanda ni ama giri mar uso iluongo ni stall AP ama e aora aparo kata ngimani wegi ok bed maber nikop wakwa keto distance kaka serikal wacho ni 30 meters ama mita 30 kia e aora nyaka kama idake nikop ikia kaka nyocha pi ama moholo bed mang'eny gi koth manyocha timbre ji mang'eny noywa ama ji mang'eny nothon kop aparo ma kaka serikal temo yore mag muko utogi mondo kapon kendo tiek gima kabela no mabiro timore to kik yud jokenya ma kik chand jokenya mane jokenya kaka nyocha timbre ni lakini koro yo magetimo go makoro ji penjo kop kaponi dwa golo ng'ato kama odake kaka na serikal wacho to chule mondo odhi omany stall kama mondo odhi omany ot kama mondo odhi ong'i kama nyalo kete gike maber ma onge gima chande bang' kosedar aparo kanya kama county gi sirikal maduong' ama sirikal mamalo osebedo ka kalre sana jokenya ama jok ma winjo matek e yore mag demolitions gi mano ka gintie ka Nyakuramogi Jwang' ite no podi weche thoth anya matimore county Nyakuramogi Jwang' ni mar county ma Homa Bay yangore ka ni koro bedo gi thuolo mag tero mwandu go mag textile mano ko wuok e county ma Homa Bay kendo gidhi go nyaka e pinyno mano mar Amerika mano kalore kod Governor Gladys Wanga oyango ni mano winjruok ma bende gisechopo kacha achiel kachiel weche mamoko matimore e pinje maoko Nyakuramogi Jwang' ite mar 26 magi yiero madhi nyime e pinyno mano mar Afrika ma milambo kata South Africa iwacho ni nyaka sani en mo machalo nade iwacho ni duoko mawiye yango kani duon bura ma bende oting'o jatelo maduong' masani jatend pinyno mano ma South Africa Cyril Ramaphosa ma bende yango kar kanyo ni ANC dhi bedo kacha ka yore dok chien ahinya ka iwacho ni gi lose majority magi lakini kata kamano ma en duoko ma moa polling stations atamala 13 pod nitie stations mang'eny ama polling station mang'eny ma pok duoko gi ama pok ombul gi okwan lakini ANC ngeno sebet party ma South Africa ok chal kaka Kenya gin gigo kura kalure kaka party en gigo kura ni party koro ka party kaka magi wacho ma ANC ma South Africa osebedo ka man gi wajumbe mang'eny sana e od bura lakini koro kura ma igo ama sani madhi mbele kwan ni en chal ka gima namba gi od bura dhi piny matin nyalo chuno gi mondo kapon namba gi ok odhi mbele ka lure kura ma pod medo kwan to nyalo chuno gi mondo gibed gi sirikal mar coalition ama coalition government mondo yorogi okalre maber ka sirikal nigi chenro moro matero od bura mondo odhi yo maber lakini aparo kendo gimoro maduong' mosewuok e yiero ma South Africa gin kaka Malema osebedo ka perform ngeno osebedo ka Erminia kaka jatelo mar opposition e South Africa to ne ji paro ni onyalo keto competition ama onyalo miyo ANC mondo bed competition moro maduong' kabisa lakini sani nene ka en namba 4 e yiero go matin pok otimo maber ahinya kata ka ben osebedo en owuon ni owuoyo e yore mag rights mag Africans mag rights mag jo South Africa lakini sani en namba 4 e yiero madhi mbele South Africa Nyakuramogi Jwang' ma ontiere kar kanyangirango weche mamoko mathoth ahinya kangirango itimo gikanyo Julius Kawatieko ranga mapiyo bene gazet mar The Standard jopuonj mano kokalo e riwruok mano mar KUPPET bende koro rango kata yuago kanyo omenda mago mag welfare monego bed ni iyudo kanyo kawuok kuom jogi ni to sebed kachako itime yo machal nade ka nitiere omenda maromo siling 200 ma bende nitiere mar Social Welfare Association mago mag Kenya Women Teachers Association bende mantiere karka juak maduong' ni gin jok mage madhi bedo ka tainya iwacho ni nitiere omenda mamoko bende mosebed kata ka igolo welfare yutingo nyaka weche mag iko mabende wacho ka ni emaniluongo ni BBF kata Burial and Benevolent Fund monego bed ni bende igolo e osara mag jopuonj kata members magi ka ichopo karka en ang'o miyo ichungi kata gimomiyo paro mantiere matimo ne weche mokumpo paro mana goch mag gin politics mag unions ng'ato dwa no bede o control pesa ma union en politics mag union
to kapar jopuonje kikiyie mondo goch mag union o interfere ama affect kaka ama sana sana welfare margi kopo en gima ok ber but kaber wegi wegi kapo ne jopuonj te mane Kenya ni achiel ne gibet gi union achiel mondo mi giteko kaka jopuonj ma Kenya lakini king'iyo sani nitie Kuper nitie NAT nitie women Kenya Women Teachers Association koro mae moko osekelo goche e kind unions go ma ok ber to sana sana gigore ga ewi pesa kopo ng'ani dwa control pesa ng'ani dwa control pesa bora ni welfare ma jopuonj ema odhi mbele ama emoket emomi presidents ama emomi kipao mbele nyakoro moge jwang'e ite ma iye kanyo 43 nitie weche mag tuke odiochieng' makiny oganda mathoth rite ahinya mano chieng' ngeso wacho ni en UEFA Champions League final mano madhi bedo kata kinde Borussia Dortmund kod Real Madrid dhi bedo kata kibage Wembley elap ma Wembley oyudo ka chieng' wuok tich mondo mwarange achiel kachiel no dhi bedo e yo machal nade kata kamano mani tugo maduong' ahinya mirito odiochieng' makiny ka ituge Wembley mano nyiso ni ng'ato ka onge kama idhi bedo ni nitie gi jogi mathoth ok goye e piny Jerman to ok goye Spain mondo mi rang ni ng'ama nitie kata kod ji mathoth mantiere en duoko moro ma oganda rito to dhi chalo nade odhi bedo ni en okombe mogik ma Toni Kroos yudo kapok owuok Real Madrid kose en okombe ma Jadon Sancho dhi yudo thuolo manok bang' wuok Manchester United. Ang'eyo ji mang'eny ong'eyo ni Real Madrid nyalo kendo kawo kikombe ni lakini kata be ahero Real Madrid lakini ne da mor kabisa ka Dortmund okawo gini ko Real Madrid dominate osekawe kuom ndalo higni mang'eny koro ka ginyalo yudo ka Dortmund nyalo chung' katiende ba kawo kikombe ni ginyalo change ama ginyalo challenge dominance mar Real Madrid sana sana yore mag UEFA but aparo ni dhi bedo mpira maber kiny ka in jahera mar adhula to aparo ni kiny odiochieng' maber kiny odiochieng' maber nyakoro mojang' ne joketo mwandu bende ong'e kama onego uchope ka un ne jok matugo pilot captain jok manie aviator waborango wachiel kachiel kama untiere wacho ni nyaka sani nyang'eyo kama idhi kete pesa ni kin Real Madrid kod Borussia Dortmund mano ka gintiere kar kae weche mag Olympics nok koro dwaro ni jong'wech omednegi omenda ahinya ka gikore ne dhi e piny mar Ufaransa allowance magi mondo mi omedgi welfare mag jotugo en gimoro ma bende nok nwacho ni watemo ne rango to bende en gimoro madhi chopo kare wasewinjo ga Julius kinde mathoth ka jotugo kata jong'wech go dhi e pinje maoko gichopo to ywak thoth ni ratiro mar ok winjo omenda bende tin sema moko nitie kaka jompira dhi kata oko yudo ka ginindo e airport onge kata kama gininde osebedo ka ok ber ahinya to aparo nok ber ko mane tijgi anyway ber ka gi fight ama ka gi temo choro sirkal mondo medane allowance ama chudo mimiyo jong'wech ka gidhi oko kucha en bandera ma sirkal ma Kenya ema giting'o gidhi represent ama gidhi oko e lo Kenya iwacho ni Kenya emolocho Kenya ma namba achiel dwa ka welfare gi ama kaka chudo gi ong'ieyo moro maber kata ka giduogo timor na dier na dhi represent Kenya piny ma oko to serikal bende omiyagi makama koro okaywago ama okaketho sana ma mondo adhi piny ma oko mondo a represent ama ting' nying mar Kenya. Koro mo jwang' mano kantiere kanyo e ite mogik gazet mar Daily Nation kae odan rangi ite mokwongo mar gazet mar The Standard kato bang'e wawuok ka kendo wadonje twak modhi bedo kodo mokwongo kaka ono en thego nyithindo gi ndawa itime yo machal nade sigana mantie mere ka waselosi to adana muli sigana ariyo kende kar ka to bang'e ang' waranga ni wadhi yo machal gin adek nitiere mae ma jotelo jatend piny Kenya chako limbe mare imbo mar piny Kenya kendo jotelo mathoth koro kwayo mondo mi ochier kembe ma osebedo kanyo kanindo kata kayulo e gwenge mag imbo mar piny Kenya wacho ni ero revival mano mag sugar industry kachiel koda ka pogo omenda mag dongruoge mopogore opogore e counties mayudore imbo mar piny Kenya mano nyasi mar madaraka matimore odiochieng' makiny dhi bedo kata ka timore county ma Bungoma. Ker nyocha ochopo e county ma Bungoma nyoro godhiambo bang' kosewuok lemo manyoro nitie Safari Park nyocha ko launch projects to wacho ni odhi bet konyo kuom ndalo adek machiel kuom gik modhi timogo en telo ni jo Kenya e celebrations ma kiny timore kiny e county ma Bungoma lakini kata kamano jotelo makono pod dhi mbele gi ywak ok neno ker osebedo ka wacho ni ne osetebo kotemo yore mag sirkal golo debt ama
go mane kembe mag niang' ne go chon bane serikal ne ogolo pesa mok tin na bilion 100 osetimo kama but aparo pod jotelo makono pod ywak ni kata kibiro kama lakini tem mondo ikonywa kembe mag niang' kaka Mumias mondo chak tiyo kaka Nzoia mondo chak tiyo tem konyowa yore mag barabara tem konyowa yore makama aparo mano en gima kawaida ka ker biro koru nyaka ung'ise tabu maungo mondo kata ka onyalo yie mondo konyu ama ung'isu ni wadhi timo kama chieng' makama mondo uyud maendeleo ama konyruok moa e serikal mantie. Mano nyaka romo gi jwang'e ite mokwongo kanyo kaka machielo jatend migawo mochung' ne jolweny pacho ka Aden Duale owacho ni onge josiasa madhi bedo kata ka tiyo gi military chopper mayuak manitiere bang' kane Francis Ogola ne owito ngimane kokalo e chopper no mar jolweny kata ne kalapapla no sani koro wan ni josiasa obed mabor ahinya gi chopper gi. Ok apar ka ne jasiasa manyalo go ni jatelo mar KDF sim to ngisena adwa ndege mondo umia aparo ni josiasa sana maidho ndeke mag military ama mag KDF gin jok moluong sana ker nyalo luonge ni bitera kama ama Duale gima tiyo gi ndege mar military nyalo luonge ni bitera kama ok apar ka wanasiasa wegi nyalo wacho ni wadwa tiyo gi ndege mar military unless oluongi ama ng'ato wacho ni tera wuoth kama ng'at maduong' kaka ker ama jalup ker ama kata mana jatelo mar ama Duale ma en minister mar defense lakini ka en yore mag military odwa kowene gon military kopo gin yore mag arita kwe koro onge haja mar kawo ndege mar military mondo tiyo e yore mag arita kwe mondo imi jasiasa mondo odhi timo go siasa ne labda e county moro en gima ok ber aparo Duale dwa kaka wacho ni kaka otim kamano kiko yien josiasa mondo otig ndege mag military e yore mag siasa sana. Nyakoro mo gi jwang'e soma ne gazet mantie kar ka ngibeda ne kod ng'eyo ni gin magi mantiere kar ka nitie gazet ma iye nitie gazet manoko koni ka anyuola watieko kod sigana mantiere kar kae jotelo mag Azimio wacho ni NADCO mondo mi okal report ma kamano maonge editing moro amora samoro edit ka script magi kata story mari ka intie kacha yango wachen ka okadha kaka intie kaka nogole committee mar NADCO aparo ne nitie dalo moko kama nyocha jaod bura ama speaker mar Senate Amason Kingi nowacho nogol ne nitie bills moko adek manokete od bura mar Senate mag NADCO gi but nowacho gi nogol gin kop Stewart Barzayo men jaod bura main minority leader e Senate nowacho ne chal kagima bills go ama pen chike manitemo kete e od bura kuma gin mag NADCO nitie jok mane otemo loko gi kose lok gi to ne keto gik mane ok oyiere gik mane committee no ok oyiego koro ne ogol gi ba gidhi winjre minority gi majority owinjre ka koro duok bills go koro miyo Azimio wacho ni kalru bills mag Azimio mag NADCO ko keto kata koma ok golo kata full stop ok keto kata gibo kaka ne giwuok kucha kaka okal gi ko en winjruok no se many pas jopiny kila kitu no se tiek koro tij kalo to kapar ka akian no wajumbe dhi yie ko tij wajumbe ben loso sheria koro nyaka gi amend nyaka gi tere public participation nyaka gitim kila kitu mondo gikal chik magibe giyiego ne chik maber. Nyakoro mo gi jwang' weche mathoth nitie kata ka ngisom gazet mar The Standard bedo kod ng'eyo kanyuola mar Kirui jal mane idho got ahinya godno mano mar Mount Everest mane owito ngimane kuro nodong' mana meters manok maromo kata 48 to chopo malo mogik mane wacho ni summit kanya kama ne othoe iwacho ni anyuola mare ochopo e winjruok ni oyo ringre ok wabi kawo nikech nyalo keto ngima bende jok madhi rese kata jok madhi kawo ringre ne kanyo e wi godno kama tek kata gin bende nyalo wito ngima gi ka gidhi gole kama ne olware kendo kama ne owite ngimane kar kanyo kendo koro gitieko kendo ging'ado ni ringre Kirui di dong' mane wi godno mano mar Mount Everest gi wach mare mogik Julius Nyabedo man aparo ni sani koro wasechako ng'iyo celebration makiny timre e piny mar ama county ma Bungoma kero osechopo kono tang'e sani jotend sirkal be dhi kono nokop chenro mag celebration makiny lakini be ber kwana nanto kero dhi kono wacho ni ber kono kum dala de ko dhi launch project odhi timo ang'o ber ka wang'i ang'en to project man modhi launch jotelo makono dhi wacho ang'o mondo wanane en to nitie lokruok manyalo bet kono kaluwore gi limbe mar ker kose kaka
kero dhi nodhi duogo kamano mo konyo jokono. Aparo no wadhi ng'iyo preparations makiny gi kaka kiny chenro makono bet county ma Bungoma ka Kenya celebrate Madaraka Day. Erokamano Julius Munde thuolo mar biro watwag kendo wanon gazeti. Odiochiengni mako wuono. Erokamano. Nyokoro mjo mane makelo giko natae chenro mar nono magazeto kiny mako wuono nyinga Cleophas Oloch. Jagisumo kanya kwar mokio nyaka sanga duogo kae kod twak thego nyithindo gi ndawa. Wendo na Samuel Ochieng watudre kod achiel kachiel kowuok Ndori okinyi maka wuono kokalo e yor Zoom wadony kode kachiel omiyo ne lony kachiel kod paro ka piny mangima dhialo duchieno miluongo ni en World No Tobacco Day higani mar 2024. Thor wach en ere kaka inyalo theg nyithindo kod ndawa kinde mwantie sani. Akawiye masani kaduogo twak dhi nyime kik idhi mabor meneno chenro mamoko mag Ramogi TV moting'o twak mabiro saa 1:30 mano seche mabiro mbele ka. Koro nitiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax iko na board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, niambie. Match highlights, previews, reviews. Goal Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Check out the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811 495# to get Our Father. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato. Mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mogeji wan kocha pongeso kama ndiye ni Saturday sango eno tieno wakelo ni chenro mamit kabisa miluongo ni Thum Dagumon. Pick pock and
unapenda kuzitoka TikTok na wanti kuna gimlo ngoni adek maliet in short tatu mode Jomiel kachel gi jongolo mopogore opogore makelo nwa mana moro to mana sitting room ni kanyo mokelo party wanti kon jok manigi talanta wanti le koda jofumo gi kayo hello wanti le koda MC move your body go vibrate fire turn around Chenro itayo ni koda Kolo instrumental kachel koda Lin Ramogi nyanya kachto chenro lungo ni Home Dad Mom Pull it up right, pull it up right, pull it. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwirini okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main ko to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just punjo jotelo bedo joma ber bedo joma kare joma ohero dongo joma tiyo negi employees matiyo ni ka gionge you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tong' dak and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochiano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok kor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Bonde ozalima la mulunga ni Ninja the Entertainer. Nungai DJ Smollett le principal de la rumba. Kekoro mga jwa ngo wacho ni tudri kodwa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro mar tiedero. Chakre safaga chia nyaka saa 1 odhiambo. Kuma okelo ni thum mobedo piny motimo edro. To ye kanye bak njangolo mar Juma. Nekwara mga jwa kumotingo madilo system, kumotingo za ikona galanga, kumotingo Joski Kiambukuta. Ngeso kwa ngeso, wangisi nango. See you there. Una aventure ngobo Chris. Nyakora mogi jonga ya rekeno machiegni kendo wantiere karaka chenro maru piny chakore ayanga sani kane wakoni kanyo penjo no waseketi kacha e mbui wa mopogore opogore mano ka watemo koni kanyo ni gin to gintiere yo machal nade piny mangima dhialo odiochieng'no mar kedo
kod tiyo kod mano ndawa kata tobacco. Kawuono wantiere kae kod wendo mabende wada bedo go kachiel kwagoyo mbaka. Ten mbaka mwadago kodi kae ta ahinya thor wach en tego nyithindo gi math kata tiyo gi ndawa. Penjo osedonjo mathoth ni nyithindo ithego gi jonyuolgi matiyo gi ndawa, koso nyithindo ema tiyo gi ndawa. Mano kama gintiere ka achiel kachiel. Ka wantiere korika weche thoth ta ahinya ka wada tudre kod wendowa mabende en jatatije mano mawuok e riwruogno mano mar Consumer Information Network. Mano Samuel Ochieng mabende en jatatije mano mar Consumer Information Network. Ndi gik ma ji onego bed ni ng'eyo ka gitiyo kodgi achiel kachiel. Koro Samuel Ochieng, antiere kuomi. Okinyi ma kawuono ichiewo yo machal nade? Mano ka intie kanyo achiel kachiel ka wantiere kodi. Inyalo mana miyane chal mar wach kama intiere. Okinyi ma kawuono uchiewo yo machal nade? Ka kawuono en World No Tobacco Day. Odiochieng' ni tiende nang'o ne jopiny. Mano kama dhi bedo kodi ka achiel kachiel. Samuel oyawre machiegni Ramogi TV. Okinyi ma kawuono inyalo golo lweti e kamera mari kanyo idine waneno kaeti iketa maber. Kikete maber iloke kendo ang' wayudo ne thuolo nyaka Ramogi Jwang' mar lose mondo mi ang' odug ne achiel kachiel iri kanyo. Iwacho ni weche thoth ahinya okinyi ma kawuono. Magi be gin weche gi mag mbui mano ka wantiere kodu ka achiel kachiel. Nitiere jogo ma pod nitiere ka. Iwacho ni sani wabedo gi thuolo manyime ahinya mar ng'eyo ni gin to gin mage matimore. Nitie jogo manwa koni kanyo ni onego bed ni konowa ni iyudo chenro ka nitiere kanye yo machal nade. Thego nyithindo gi ndawa mane e penjo maduong' ahinya mantiere karka nire kaka inyalo thegi. To jal moro penjo mwacho ni ma en topic ma essential ahinya okinyi ma kawuono nikech tinde ichak madhe ka pod ji tindo kabisa. Sigana mane ma intiere godo kotenore kod math mano mar ndawa e kind nyithindo. Bende inyalo kono achiel kachiel namba mar simu wa mar Ramogi TV. Waketo namba wa piny ka. Namba mantie piny kanyo mar Ramogi TV. Ior ote machuoko ka SMS line wa menari 3600 kata igonwa simu achiel kachiel ka. To ka igo simu ka wadhi bedo gi thuolo mano mar winji kendo wago mbaka no kodi achiel kachiel ka wantiere kodi kae. Watemo tudre gi wendowa mantiere studio entiere gwenge mandori mana koloso chenro mar tudruok e makare kae to bang'e ang' wayud thuolo madhi nyime kod twak. To kata kamano nyaka Ramogi Jwang' penjo wasekero ni kache mbui mondo miwa paro mopogore opogore mari ma bedo ni nitiere go ka achiel kachiel. Tiwacho ni nyaka sani nyaka Ramogi Jwang' wamedo manyo Samuel Ochieng' mano jatatije Consumer Information Network mondo mi okonwa ni thego nyithindo gi math mar ndawa ni to tiende nang'o. Odong' mana matin to wayude en mana ni pod en gachiedh nade mag mbui. Kata kamano kena wakawe yo machanade ka wanyalo mana winjo kata duondi mano kama intie kanyo ka watemo loso chenro mopogore opogore kama intiere kanyo ka wamedo luwo ote mari kama intiere. Samuel Ochieng' kama intiere kanyo ka inyalo winjo achiel kachiel okinyi ma kawuono ichiewo yo machal nade to ka en World No Tobacco Day tiende nang'o ne jogo matiyo kod tobacco kata jogo mause kata jogo matiyo kod kawuono wan gi World No Tobacco Day. Wawinji Samuel inyadhi adhi nyime mondo ilerno odiochieng' ma kawuono. Kawuono wan gi World No Tobacco Day. En odiochieng' ma en higa ka higa tarik 31 dwe mar abich. To en odiochieng' ma wang'iyo ni ok onego bed ni madho ndawa kata ywayo ndawa. Odiochieng' ma kawuono theme marwa en ni protecting children from
tobacco industry interference. Matiende ni gima ng'eyo ma timre ni jogo mane ohand ndawa, to ohand ndawa en kochakre joma pidhe, joma lose, jok ma lose, jok ma benefit kata ma yudo ohala e ndawa yo moro amora. To koro Samuel, en ni jogo osebedo ka temo ahinya mondo Samuel, protect kata gine ni ohanda no dhi nyime, to ohanda hinyo ji sani. Sama wuoye kawuono ni en ni ndawa osesudo, nitie nyaka miywayo, en ni nitie nyaka ma jomoko di e dhogi, kaka gik ma uno kaka nicotine pouches, ma ndalo moro ne iluongo ni lift, sani koro osesudo. To inya yudo ni samo nyathini madho ndawa kata ywa ndawa, to en garuf moro maber ma ok inya ng'e no ywa ndawa. Ndawa ndalo kano bedo matek ni jomoko ywaye kata chup, lakini sani koro osechop kama nyithindo ema koro jogi nikech ohala makiny en ni ng'at misemako cha itemo make kabisa, to gitemo mako nyithindo katindo. Koro reports kata mag NACADA nyiso ni nyithindo chako ywa ndawa ka en kata higni 6. Higni 6 nyathi osechako ywa ndawa. To moko bende ibo yudo ni samoro ka min gi ywa ndawa to ywayo kotin ka en e ich kata kapok onyuole, koro odongo gi wich mar ndawa cha. Koro mano onego wachak ng'iyo to ang'ono miyo kampuni kata kambe mag ndawa gitemo ni giywa nyithindo katindo. Kech ng'e ni nitie gima iluongo ni addictive, gima ka ibedo gi riyo ma seche te idwa ni mondo iywa gino kata ibed gi gino. Koro mano chandowa kabisa, nikech ka gimako nyathi ka ja higni 6 kata ka tin higni 6, ging'e ni mano customer margi kuom higni mang'eny. Kata ka ng'ano biro dak higni adi. Koro gi-target nyithindo kendo gitemo confuse nyithindo. Yo ma confuse go nyithindo en mae. E dho skunde iyudo ka kuonde ma nyithindo nyiewe peremende kanyo nitie ndawa. To ma gima wakwa sirikal mondo chak ng'iyo ni ang'ono miyo kuonde miuse peremende e dho skul, e gate mar skul, tiyudo ka ndawa be nitie. Ndawa giuso achiel achiel. To ng'i maber ni ndawa ok onego bed ni iuso achiel achiel, onego bed ni iuse paket mondo nengo ne obed ma kich paket no bende man gi warning, picha manyiso gima ndawa timo. Sama koro giuse achiel achiel ne nyithindo no bedo matek. Sama giuse dho skul no bedo matek. Samoro iyudo ni skul nigi gombo kata dwaro. Idwaro classes kaka nyoche gima notimore ni iyudo ka classes moko oywe gi pi. Jondawa biro wanyalo konyou, to gikonyo skul. Mano gima chik ok oyie. Sama gikonyo skul no, matiende ni koro kata principal, kata mana headmaster, kata jopuonj, kata nyithindo ng'e ni jondawa emokonyogi. Koro giparo ni ndawa no nyalo konyo. Mar adek, samoro iyudo ni jopur ndawa, nyithindgi iwinjo ni joma okodesha samba mar ndawa no, kata mapuro negi, kata makonyo gi fertilizer gi kodhi, wacho ni wanyalo puonjo ni nyathi moro achiel kata nyithindo moko 2. Sama gipuonjo nyathino ng'e ni ndawa emopuonje. Nyathino ng'e ni kambi mar ndawa cha motimo ang'ono emomiyo bedo ng'ama entie. Koro olande kendo temo nyiso ni ndawa no ber.
to gimoro achiel manyaka wachi manyaka wang'i kaka jo Kenya en ni kuom siling achiel mandawa chiwo kata ka en osuru kata ng'o sirikal tiyo gi siling adek kuom siling achiel mandawa chiwo siling adek mitiyo godo e thiedho tuoche mandawa kelo. Kenya kae joma tho e yo mandawa gin ji ma chomo 8,000 higa ka higa. Matiende nda nego ji molo joma ukimwi nego, molo joma ndara nego, koriw te. Koro ndawa inyowa. To Ndawa kinyo kata Samuel michwa. Samuel awinji yo makare. Manyawani Migori. Samuel. Yokuria. Idho ndawa. To mago e modhiere moloyo yo modhiere Kenya kate. Samuel awinji yo makare an gi penjo moro kaka pok idhi nyime an gi penjo moro iri kapok idhi nyime mondo mi ang' iler achiel kachiel Jaramogi Ojwang' chaka gima okwa tudre kod Samuel e yo makare wakawo yweyo masani kae ka waduogo wadhi nyime kod Samuel ka waseloso weche mag tudruok e yo makare to sani we wakawe ni mara wada losa ne weche mag tudruok chaka gimoko winjo e studio kone to an wawinje kendo dhi mana nyime kata kamano medoro ote mari SMS line yawo pod 3-6-0 mana ka wantiere kodi kar kae akwayi mondo kik dhi mabor ikete mana kar ka chenro duogo ang' wakawo ote kachiel koda ka penjo mantiere godo e Ramogi TV chenro mar piny okinyi ma kawuono. Majina naitwa Catherine Mtindi. Kitaka kushiriki una dial *487*3#. Mcheza hii mcheza Skiza Chapa. Na after masiku kadhaa nikapigiwa simu nikaambiwa nimewin 50k. Nasema watu wa Pipeline wacheza hii mcheza ni real. Skiza Chapa ushinde. Attention, Jaluo maja kisungu wacho ni class is permanent. Kendo nyadhi en kitwa manie rembwa osebedo par kod abich mar nyadhi e thum mar rumba mosekelo klas mamalo ne BB Band mar Johnny Junior. Asante mashabiki wetu wane Gesto tarika boro dwe mar auchiel higaniendi yore teko wuok Ugenya si ai pacho nyaka Mombasa na Mchumbi ochomo Carnival Grounds Nairobi tir Kisumu Mombasa Nairobi City Mobimba kochakore sa par kod ariyo mamidhiambo nyaka che Ramogi FM Ramogi TV kachiel koda BB Band makore kanyakla kendo keloni Nyadhi Festival live Mwana Mboka Johnny Junior dhi muocho ngulu kanyo gi nyadhi ma Jaluo mamalo kanyakla kod pija Emma Jalamo Otiko en mana siling 2,000 regular VIP 5,000 to janyadhi ma Jaluo en mana 10k pocket change. Julendo mag Ramogi TV Ramogi FM kachiel koda Royal Media Family te mideo biro kanyo gi nyadhi mapek. Nyadhi Festival. Don't just come, attend in style. Sisi na nyinyi, tutabaki pamoja. Ka iparo ni in kod peke wi chal mar ngima mar paro mari en gima kare kendo mowinjore ka ineno laktar en gima kare mondo yaw chunyi ilos kod ng'ato ka ngima bedo ni matek malingling mag ng'eyo e wi ngima mar paro okelni kod Royal Media Services. We care. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Amnifanyi poa. Well,
obi ka ungawe manade. En wach mane makori wuo makendi ka janeko ni? Di kucho bwana. Oh, I'm the serikali. Oh, unadhania nimekuja hapa mchezo, si ndio? Then boo. Dijitega kama. I cannot waste my time with non-starter. Kura yangu, zili yangu. It's time to strike back. 3 strikes in seconds for instant kills all those dead. From SC Johnson, a family company. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbegi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien Mutich nyaka tich abich chakre sa abich onyango Manera Mugi TV. Nekora mugi joma seduogo wantiere kar ka nitie penjo moko adek mantie ka kaeto bang'e adhi nyime kod chenro okinyi ma kawuono magi ote modonjo kata kawuok e Facebook wako kachiel koda ka mago madonjo kawuok e SMS line wa meneri adek auchiel nono wacho sani achiel kachiel sani ka wantiere ka kod Samuel Ochieng mano jata tije Consumer Information Network wada winje ka achiel kachiel kama entiere ka mondo mi ang' okonwa neni kama odhi nyime wacho ne wawite kanyo weche mag tudruok sama ne oleronwa gik ma dito odiochieng' ni ma kawuono gi thuolo madong godo manok ahinya kod weche gi mag ndawa. Ang'e ni sani odhi bedo ka e thuolo mar winjo achiel kachiel sani ang' wayo ka wane ote gi kato bang'e ang' oduoka kod penjo mwada penjo ka achiel kachiel ka wantie kod ka achiel kachiel. Rosen Cabs wacho ka the topic is very essential nikech tinde ichak madhe ka jipod tindo kabisa. Ote machielo Ogwena Elias wacho ni Cleophas sani no wachiel kachiel ka ntiere paw ndege kadem kae sani piny okethore kendo nyithindo chako fuong'o ndawa kod yedhe mamoko mamero ji. To kitemo miyo gi puonj kaka janyuol to samoro kidek winjo ni omak tol ero kanyo ni omiyo sani nyithindwa mathoth dwaro ocho kowuok kuom jolony mane paro mantiere kar ka. Ote machielo mar Vincent Onunga wacho ni nyithindo tinde madho ndawa koso owacho ni pogo nyithindo gi jonyuol ma madho ndawa. Nyithindo madho ndawa odiochieng' ma kawuono ka idhialogi achiel kachiel ni gintiere yo machal nade ka en deri nitiere kar ka achiel kachiel wakale ote meku mapod uketo kar ka e ote mar Facebook. Odhis bigi kwani ndawa osekoso ne nyithindo ang'o. Maka Kumu Junior wacho ni mar Kilindo Kasunga Mbita Anami wacho karupi bas nyumen live kendo ka uwuok game luri massive Asia County antiere koduka achiel kachiel. Eddie Otieno wacho ni thego nyithindo gi ndawa yani tuluse moche kind jogi nyaka koro thegi koso gin ma gin gi tiende mopogore. Wacho ni ka nyithindo ywa ndawa to koro tiende nang'o. Mar Nyakach Koguta awinji maber ahinya mano ka wantiere koduka achiel kachiel wantiere kanya kora moga jwang' kod Samuel Ochieng mosainya weche mag tudruok gi okosedhi maber ahinya nwachaka chenro kiny makano kata kamano wachopo kama wada bede gi thuolo mar winjo aneni gin to gin gik mage yie manyal bedo wacho ni odiochieng' ma kawuono janyuol bedi gi ting' mane mar neno ni nyathi ok otiyo kod ndawa kata gik mathoth mapontie. Awinji erokamano wach ndawa chandowa nikech kaka anyuola ma joluo apani wan gi yore mang'eny ma samoro wanya paro ni ndawa konyowa godo. Nitie joma puro ndawa, nitie joma uso ndawa, nitie joma samoro nyalo bedo gi nyadhi ni ndawa no
emosemiyo gibedo gi joma gintie kawuono. Lakini kawuono kaka chieng' ma wacho ni World No Tobacco Day kata odiochieng' ma ok onego bed ni imadho kata iywayo ndawa e seche ma kawuono itiyo kode yo mang'eny. Nitie madiye e dhogi, nitie ma iwaye, kendo osedongo e yo mopogre. Kawuono iyudo ni samoro nyathini nya ywa ndawa kata nya madho ndawa to ok ing'eyo nikech en gi mula mamit, en gi tik maber. Ka ng'ato madhe to samoro ok inya ng'eyo kaka ndalo machon ni oywa ndawa kata madho ndawa. Ok ochuno ni koro nyaka idhi e cho kata nyaka ipondi eka iywa ndawa. Koro odiochieng' ma kawuono theme marwa en ni protecting children from tobacco industry interference. Tobacco industry interference en ni kambe mag ndawa kata jogo ma husika gi ndawa gitemo donjo kuom nyithindo. Sama donjo kuom nyathi ong'e ni en gi customer higni mang'eny mabiro. Koro mano chandowa nikech ging'iyo nyithindo, nyithindo en customer. Ndawa nitie gimoro ma iwacho ni addictive, kata gimoro ma kisechako madhe to ibedo gi riyo, idware seche te, idware pile. Ma kok imadhe kaka jomoko samoro ni gimoro kok ochamo kata kok omadho to ok onya nindo. Koro mano gitarget nyithindo. Gitarget nyithindo e yore mang'eny. Mokwongo, kuonde ma e dho skunde iyudo ka samoro iuso sweets, iuso chocolate, iuso ang'o. Koro jo ndawa bende kama iuso sweet no gin bende gin gi ndawa no. Kendo ndawa ok onego bed ni iuso achiel achiel, to giuso achiel achiel. Nyathi bedo onyalo afford e yo mayot. Nikech komiye kata pesa ma onego nyiewo lunch kata onego nyiewo godo gimoro e breakfast kata seche ma giyudo thuolo to dhi oyudo ndawa. Mano mokwongo. Mar ariyo, sani wan gi chandruok mang'eny nikech skundewa moko pi noywayo, namo olandre. Koro iyudo ka samoro kambi madwa konyo kaka nyocha machiegni iwinjo ni oyier komiti moro makonyo weche mag ohula. Koro iyudo ka samoro kaka manyocha oyieni oket samoro jatend kambi moro mar ndawa bende oyier kanyo, en achiel kuom jogo. Koro mano yo mar uso ndawa nikech iwacho ni kata kambi mar ndawa ni konyowa. Mar adek iyudo ka samoro pinjewa kaka jokonagi iyudo ka samoro jopur mag ndawa iyudo ka kambi mar ndawa ema samoro timo ang'ono, miyogi fertilizer, miyogi kodhi, miyogi ang'o. Samoro bende okawo nyathi wacho ni wapuonjo ni nyathi. Ko nyathini odongo kong'e ni ndawa motimo ang'ono emopuonje. Jo ndawa kambi maduong' mar ndawa samoro emotimo ang'o, emokonye momiyo en ng'ama en no. Koro olando yore mag ndawa. Nikech samoro kong'iyo ni ko kambi no ok dhi skul. Adiera makende en ni pinje mapuro ndawa kata counties mapuro ndawa go gin ne gidhier moloyo jomoka moka. Amor ni Kenya sani iyudo ka gisekelo kodhi kata mar oganda makonyo. Giwacho ni we ndawa ipuro oganda. Koro oganda no girango ni chiro mar oganda no. Kendo amor gi World Health Organization program manyiso gikelo Kenya kae ma giwacho ni we ndawa ipuro oganda. To oganda no gimanyo ni chiche. Erokamano ahinya, ilere makare ahinya Samuel. To penyo machielo mang'eni kwa omo kama koro wada tieko, sirkal rango kaka nyalo duoko piny chenro mag madho ndawa e kinde joma tindo. De wache ang'o kotenore kod magi mantiere alwora mag sikunde. Sirkal medo kedo kod yedhe mamero ji to ahinya alwora mag sikunde kod kuma ji odake. Onego bed ni lorogi to bende en gimoro ma oganda oikre ne nikech gin kembe ma bende uso mondo mi giyud yuto magi. Akeni winja?
Inyalo winja sani? Winji. Apenjo kar kae ni lokruoge ma ponono nitiere kar kae ka nitiere sikul, sirkal medo kedo kod yedhe mamero ji ka ndawa nitiere iye ka tiuse machiegni kod sikunde. Magi jok matimo ohala. Gitim gi e yo machal nade mondo mi gine ni adiera gibede thuolo manyime ahinya mar kedo kendo jonyuol obede kod thuolo mar neno ka nyithindegi ok donje math machalo kama. Sirkal odhi nyime kod chenro mag loro kuondego koso debed ni nitie yore mamoko minyalo ti godo mondo mi oduokgi piny? Chal ka gima Samuel okwinja okinyi ma kawuono kendo mana akawo ote machielo mantiere kar kae ka okotho uma wacho kamae mar Nyakach Koguta an kare yo makare kan bondo bar kawino mano ka wantiere kode ka achiel kachiel mondo mi ang'o okonwa ne kae gigo mopogore opogore mosebedo kae. Susan Mulama wacho na sedonjo kae kan Kisii ka MC Senior wacho ni nitie ndani kang wayudo thuolo mar tudre kode achiel kachiel sani ka kor wayudi jogo ma uso ndawa machiegni kod sikunde otem gi nade Samuel? Joma uso ndawa ang'e ni gin go handawa kendo jomoko kuomwa paro ni ndano konyogi ahinya, lakini king'iyo tuoche mang'eny ma ndawa kelo, wan gi piche masani ichiwo kata inyiso e paket ma ndawa. Ibodo ni ndawa ndiko, ndawa kelo kansa mar esophagus gi kansa mamoko. Ndawa kelo heart diseases, kendo iyudo ka samoro kaponi pok iyude to nitie ng'ati moseyude. Kansa kawuono, thieth mar kansa ok en gima yot. Kata kiyudo ni kansa nitie, iyudo ni ubo uso puodho, ubo uso gimoro amora ma un godo mondo uthiedh ng'ano man gi kansa no ero. Samoro kotony tiwacho ni ong'ad kata tiende kata ong'ad fuonde moko. Omiyo kamago te researchers kata WHO osewacho ni magi gik ma ndawa kelo. Kendo konyiso picha man dend ng'ama madho ndawa to ng'ama madho ndawa kende. Sama iywa ndawa no, kapo ni nyathi ma pok onyuol, nyathino bende bedo affected. In gi ich, nyathino bedo affected. Iywa ndawa kata ot, to jok mantie kanyo kata ok giywa ndawa gin bende gichalo joma ywa ndawa. Koro miyo ng'ata e kindwa ka samoro nitie iwacho ni affected directly or indirectly. Useiko ng'ato, usethiedho ng'ato ma samoro kansa monego.